studio mondo owuo kodwa. Kamano. Jawinjo kata an abiro gwedhora kuom wachno. Yes. Nimar nyinyo piago mana nyinyo. Kamano. Omiyo thuoloni adwa ni wayud ndiko e mumbe moko ka. Ang' wan wadhi mos mos. E muma mar ngeche 18 matindo 21. Ema wadwa ni wayud ane wachno. Nyasaye wacho ang'o odiechieng' ma kawuono jawinjo? Mondo ikaw wach ma Jehova oselorgo. Ndiko wacho nang'o nyathi Nyasaye? E, wayudo wach Nyasaye kowuok e Ngeche 18 matindo 21 ma wach Nyasaye wacho kama: Weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima to bende ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi maber mondo wecheni okonyi. Ndiko maluwe mar ngecheno 21 matindo 23. E, 21 matindo 23 wasomo. E, Muma wacho kama: Ka ok idwar ni iyud chandruok, to rit lewi. Kama intie kul wiyi mondo walam Nyasaye. Kamano. Chunya mor gokinyi, Nyasaye maratego. Ruoth itimo hono. Yes. Aluongi ni Nyasach hono. Kamano. Hononi emomiyo antie. Kamano. Kade ok hononi Ruoth, de ok ayudora e bwo wang' chieng'. Kamano. Nyaloni no emosemiya achopo ka. Yes. Tekoni gi luong mari maniluongago Ruoth, kigola e pidh yugi, kigola e chandruok, kigola e richo, mondo mi abi aland wachni misekelo ne joma Satan sando. Kamano. Ruoth, jawinjo mawinjo wachni, wachni mondo okonye, Yes. omiye ngima, omiye kwe, omiye mor, omiye dwaro mar chunye. Nyingi mondo oyud duong'. Yes. Akwayi ka yie Nyasaye e nying Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Chunya mor gi thuolo matin ma Ruoth omiya mondo mi alergo wechene moko kamoro amora ma intie minena jawinjo. Wach madwa nawuoye gokinyi kaluwore gi ndiko mwasomo en lep kod tekone. Kamano. Lep kod tekone. Kamano. Lep en ang'o? Lep en fuon mayom motimo leche kendo minore ei dhok. Yes. Lep opogo ndhadhu. Omuonyo chiemo, oluoko dhok, Kamano. okeyo law e dhok gi mamoko. Mano tich lep e dhogi kanyo. En fuon mayom motimo leche mayom motimo leche kendo minore ei dhogi. Ani en emo nyalo luoko i dhogi, en emo okelo gik ma ng'ato nyalo wacho to winjo. Mano fuon mar lep. Kamano. To ka Nyasaye omiya wach mondo awuo kuom lep, jawinjo lep nigi teko. Kamano. Lep en fuon malich ahinya. Kamano. Kata ka in kode, lep en fuon malich. Kuom tijene motiyo ma physical ma wuoye, nitie wach maduong' ma lep tiyo ma iluongo ni wuoyo. Kamano. To teko mar wach madwa na wuoye en thor mar weche ma lep golo kata ma lep wacho. Kamano. Bedo noyom emomiyo ominore lewi kogolo weche moko ei ngimani, ei chunyi. Lep Muma wacho kuome ni ka ok idwar mondo mi iyud chandruok, Yes. to mondo irit lewi. Mano miyo aparo jandiko moro miluongo ni Jakobo. Jakobo ndiko Muma ka pimo lep kod weche moko adek. Kamano. Jakobo pimo lep kod chuma mikete dho faras. Ni chuma mikete dho faras no ikete mondo mi jariemb faras ochik faras kamoro amora modwaro. Aparo ni useneno chuma moro manie dho faras. Chumano okete mondo mi ochike. Koro chuma manie dho faras ja, jariemb faras okete mondo mi onyalo chiko faras kamoro amora ma faras odwaro nodhiye. Kamano. Jakobo pimo lep kod ginene kod yiedhi. Jakobo wacho ni yiedhi nitie madongo e nam. Kendo yembe terogi ka dhirogi. Kendo gilich miwuoro. Kamano. To kata kamano, ni ngai mathin ema chike, ema chiko yie maduong'no. Kamano. Bedo ni yamo tere, bedo ni yamo kete kocha, to lep ngai ema chike. Haleluya. Amen. Muma wacho niya, lepno opime gi mach, pilni mach. Kamano. Anyalo luongo pilni majno kaka kibrit. Yes. Ni kibrit achiel miting'o nyalo wang'o bungu mangima. Kamano. Bunge mang'eny Yes. makethi keth maketh bunguno. Omiyo fuon mar lep bende opim kod mach. Jokama. Mago gik mopim kod olep. Kamano. Opime gi chuma ma e dho faras machiko faras. Opime kod mach manyalo wang'o piny ngima pilni. Opime kod yiedhi ma ngai ema chiko. Kamano. Omiyo lewi e ngimani. Amen. Kendo kaka ineno ngimani dhino, Yes. mano gima timore koa kuom teko mar lewi. Kamano. Lep osekelo ngima ne jok moko kendo lep osekelo tho. Haleluya. Amen. Muma moro wacho e ngeche 22 mokadhi nyiso jasomo mondo osom matin auchiel wacho niya ka ipuonjo nyathi timbe mabeyo kapod otin Kamano. to wiye ok nowil gi timgo e ngimane duto. Adiera. Amen. Janyuol, Yes. weche mage misewacho ne nyathini? Donge nyathindo to Nyasaye omiyi? To kata Nyasaye omiyi, Kamano. to lewi nyalo miyo iketh ngima nyithindo. Janyuol, Kamano. ka inyalo luongo nyathi ma ofuwo ka guok nade? Ma otarore ka jodalagi nade? Ma mjinga. Jok moko tiyo nyaka gi weche moko masewinjo ni malaya hii. Oh. Bende gikelo ka giluongo go nyathi. Ka nyathi oyudo gima onyalo yudo e penj e skul, mobede e namba moro machalo namba 20 gi wiye kuom ji 20 gi wiye no, mondo oyombo ji kata en mogik, to janyuol nyalo wacho ni mofuwo ka guok nade, an aonge geno kuom nyathini. Ma kata koro ne tho, nating'e ich dweche 9 kayiem nono. Janyuol, Kamano. be iwinjo weche ma Lewi wacho? Oh. Nikech Lewi ema chiko ngima. Lewi emomiyo in kaka in no. Kamano. Kendo oseyudore ni kuom lep Yes. ema gik maricho duto manie ngima dhano Kamano. luwo. Mano emomiyo kata mana e piny ma kawuono Kamano. e miere mwaneno Yes. gik mwaseneno matimore Kamano. kineno ka dala oba nyong' dala ne en dala maduong' Oh. to kigoye wang'i Kamano. to yudo ka dala odong' oteng'ore. Dala oteng'ore nikech ang'o? Timane nonro weche manowachi e dala. Kamano. Weche ma nowachi e dala nomiyo kata yawuoyi nosomo to ne ok giparo chien mi ne gidhi gisiko e boma ni ka gidok dala e weche ma nowachi gidhi tho. Oh. Omiyo ng'ato ti e town, obedo jaduong' e town gi nyikwayo, to yo madhi dalagi ok ong'eyo. Oh. Ok ong'eyo nang'o? Lep. Lep. Weche mane lep oulo. Noulo magugu gi manyenye. Oh. Kuom ngima dalano. E ranga dalano jawinjo. Kamano. Lep. Ang'o mineno ka lep osetimo? Ma in be dine. Donge lep ema oketho dakni? Kamano. Inyako ma jaber. Inyako malong'o. Iwacho ni jaber jaula. Inyako motong'ore. To ni kiseyudo ot midake, to weche mag lep ni anto nayudo ang'o? Anto anyalo pango oda. Lep go weche miwacho ema nyalo dhi gi ngimani no kamano. Yes. Iwinjo dhako? We anyisi kawuono. Kamano. Janyuol mawinja kama intie. Ijaduong' manie dalane, ma dalane bende en dala malich. Kamano. Kata kamano ywagruok nie dalano. Gin jochiende maricho modonjo e chunyi momiyo lewi ok osechiko dalani e yo mowinjore. Kech lewi ema chiko dalani no. Kamano. Lewi ema chiko nyithindi. Kamano. Lewi ema minyalo bet jaduong' minyalo luor Yes. e dala. Kamano. Kineno jaduong' moro modimbore ma yorege dhi maber kaka kinde machon jodongo mane mane bedo chief ne gin jodongo mane dala gi chiemo nyalo dala ne chiemo ne nyalo bede maber. Kamano. Kendo gik moko ne nyalo yudore. Jaduong' ni ne rito dalane gi ng'uono. Yes. Kata nojado kamano. To ne nyalo yudo kodonjo e dala to weche ne ne gin weche moriere. Yes. Kata ka nitie wach moro manyalo bam, ji jaduong' nong'eyo ni dala nitie weche manyalo dhi nyong'. Oh. Nyaka nolos gi muolo. Kamano. Nyaka nopenji ni dala ni to dhogi nowe nade ka? Dala ni to chiaye gi dak utweyo. Jaduong' ne donjo e dalane kawacho weche moko mamiyo dalane noriere. Kawuono ni ikuong'o nyathi. Ma kuong'o dhi gi nyathi, in iwe ni weche miwacho gin agina weche manyalo mok nyal timo gimoro. To bang'e wechegi bedo gi teko e ngimani. Kamano. Haleluya. Amen. Jawinjo, adwaro ni mondo ing'e Yes. kendo adwaro ni mondo inon ni weche miwacho ema nie chunyi to emano e kaka ngimani en. Kamano. Ndiko mosom wacho niya, ka ok idwar mondo mi iyud chandruok, Kamano. to irit lewi. Yes. Tiende ni chandruok mikale miyudo obiro nikech weche misewacho e lewi. Mano adier. Lep nigi teko. Ndiko ma ok asom wacho ni lepno onyalo kelo ngima kendo lepnino nyalo kelo tho. Omiyo tang' kod weche miwacho. In iwacho ang'o e ngimani? Yes. Donge ngimani weche miwacho mosemiyi pressure? Oh. Donge mosemiyi tuoche mag kansa? Ni kani winjo kata ka gimoro dwa chandi e ngimani mathin tipenjo ng'ato ni ah, koso mago tuoche matinde odonjo. Apenji min ng'ane. Dhi non ane samoro mano en kansa. Kansa nyalo maka. Te kaka gicho dhi gi pachi. Kech isewacho in owuon Kamano. ni kansa omaka. To mane kaka dendi chako dhi. Oh. Kech ji mang'eny tuoche ma giwacho e dhoggi maonge kuomgi emosenegogi. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. E thuoloni awinjo ka ng'ato winjo wach moro Kamano. ni kare ngimana osebedo ka chal kama nikech weche mawacho. Yes. Kech weche mawuok e lewi nyathi Nyasaye, weche mawuok e lewi dada maluongore nowar, Weche mawuok e lewi jawinjo, weche mawuok e lewi bishop mar kanisa motelo ne oganda. Weche mawuok e lewi ka ok ichikogi, ka ok ichikogi, tinyalo wacho niya, to ang'o matimore e ngimana? Donge nitie bishobe mosewacho weche moko kuom nyirombe ma nyirombe noweyo kanisano? Kanisa ne okia kaka ne wachake. E kinde mane wan wachake ne wadhi mane lamo gi riyo kech ka umwa chwer koni gi koni ka wachwero luya. In sani koro iyudo kosebedo maber idwa ni mondo ikale akala kamano. Ok bi nyalore kanisa ni many kanisa ni mileme. Ji osewacho, jokwedhe osewacho, joyalo osewacho, bishobe osewacho. Ka dhano yware kendo gore kalaro kanisa. Ang'o milaro e kanisa mane Nyasaye oweyo? Ang'o milaro? Koso maneno ot mar ohala mitime ohala jawinjo mar ngimani owuon kok ing'eyo ote mane Nyasaye oorigo. Nyasaye noori gi ote mane? In nokiwarori kendi. Ruoth ema notimoni hono mowari. Bing'eyo ni warruok en nengo. Kamano. Koso bing'eyo ni warruok en hono. Yes. To kotimore ni bende ding'e ni mano gold, mano lulu. Lulu mopandi. Mok inyal nyiewo gi pesa. Kamano. Kata mwanduni ok nyal nyiewo warruok. Nyasaye osewaro chunyi. Eka josigu mag sunga. Haleluya. Amen. Sunga odhi odonjo e chunyi. Iwacho ni ma kanisani. Lewi. Weche ma Lewi wacho ginyalo kelo tho ka ok ichikogi. Ginyalo kelo ngima kichikogi malong'o kaka dwaro ma Nyasaye dwaro. Amen. Mano emomiyo chieng' moro nyako moro timona neno kosewinjo ka yale e TV kama. Yes. To wacho ni jatich Nyasaye. Nitie weche moko ma aneno e dalawa ka. Yes. Anyathi sikul to an e nyako maduong'. Asomo e Kisumu Polytechnic. Tawinjo injili ka injili no odonjo e chunya. Kamano. To ang'iyo dalawa tayudo ka dalawa dwaro mondo olosi. Tapenje ni ang'o matimore. Onyisa ni babagi mer mer tak thing. To kose mer amera momadho pelele. To ayany ma babano dwa dhiro. Odhiro moko ng'iyo ni ma chiege, ma nyathine, ma ang'one, magi jogweng' onge. Odhiro nyaka nyakono, odhiro ne malich miwuoro. Kamano. Ma koro nyar college wiye kuot. Nyakono nomanyo, openjo nyaka osiepene. Ere gima onyalo timo ei dalagi? Nitie yath moro minyalo chiw mondo wuon gi owe kong'o? Koso? To chieng' mane owinjo wach to nopenja wachni. Kamano. Onyisa kuom wach gima timore e ranga dalagi. Yes. Dalagi obanyo. Wuoro ema ger ma koro miyo ong'ulore ang'ula mokawo iwe osoyo e boye. Ka guok maluor. Oh. Mama ok nyal wuoyo, nyithindwa okere, moko bende koro kata somo ok nyal somo, ambe koro town ka dak mana gosiepena. Oh. Akone ni miya namba babau. Kona an jatich Nyasaye ok anyal miyi namba babawa. Kimiya ka miyi namba babawa an mofwenyo ni an ema miyi namba to nega. Ok anyal miyi namba babawa. To kata ka miyi namba babawa, kik igochne ni an ema wacho. Bang' wuoyo kode kuom malach. Nikech nadwa ni ayud tudruok Kamano. gi wuon mare. Yes. Tanyise ni miya miya namba Nyasaye matiyone biro miya wach. Kamano. Nikech Nyasaye oseketo iwinjo wachno, wachno dhi konyo dalau sani. Kamano. Omiyo nomiya namba babagi. Okawo juma achiel tagocho ne wuon mare. Yes. Gi nyinge, anyise jaduong', be nya para? Ni ok anyal pare, an osiepni kendo ming'eyo, wasebet kamoro achiel. Ne wawuoyo e wach moro jaduong' ni mora gi wach mane ing'ado. Ninyisa gik mane timore e dalani. Ninyisa ni nitie weche mok dhi maber. Mano be kama namake osiep kodi. Be inya paro ni nitie gimoro matimore e ngimani motami weyo. Momiyo Lewi kuong'o nyithindo e dala, Lewi ti osambaratisha amani e dalani. Nwawuoye kodi ni nambani ni nolalna to kata kamano apo ka ayude e piece of paper moro. Koro akoni we atudra gosiepna ma kuom ndalo mang'eny. Ok inyal para adier? Ni ok anyal pari to kawinjo duondi Tawinjo ka in ng'ama waseromogo. Takoni haleluya. Amen. Tachako wuoyo kode kadhiro ka gima achoro keyo manodong' e kinda kode. Yes. Tachoro ma jaduong' nawinjo koling'. Mokoni eh, to mano en adier. Penja ni to in kanye? Anyise ni an e piny Kisumo. Ne watudore to anyise ni aneno ka in gi nyithindo adi? Ni nitie nyathina moro nie college Kisumu. En e nyara maduong'. To nitie nyathi moro ni skul moro mar mani Ugenya mar girls cha iluonge nang'o? Rang'ala. En kuro. Nitie nyathina moro be pod nie e primary ka. Anyise ni miya namba nyathini ma ja college. Ting'e ni namba cha to nano. Kamano. To miya namba mar ja college. Ta koro anyise ni Nyasaye oseriwou. Mano ng'uono Nyasaye. Koro tudri gi baba nasegochoni. Kele e kanisa. Ubi umodhi. Nyasaye otimo ng'uono. Haleluya. Nyasaye otimo ng'uono. Kamano. Jatich Nyasaye, Nyasaye tiyo. Amen. Wach Nyasaye mineno ni ma ji ochayo ni. Kamano. Lep manya wacho gik mangima Kuom dhano. kuom dhano. Kamano. Nyalo loko kit dala. Nyadichiel. Nyalo loko hono. Kuom ng'uono. Kuom ng'uono gik madongo nyalo timore. Kamano. To Nyasaye otimo gima kama mokelo jogi kaachiel gi min ode gi kuku mag dalane te. Amen. Hallelujah. Oting'o nyaka mich mokelo ne jatich Nyasaye. Duong' odog ne Nyasaye. Oting'o rech mowang' obirogo. Duong' odog. Kodonjo e kanisa to donjo gi bege bege gi boxes. En duong' odog ne Nyasaye. To kotiek lam mar chokruok orumo to kona ni jadolo kaka giluongowa ing'e ni e migawo ni wan jokwath joyalo to to ji to ng'eyo ni mano bishop koro nying moluongi go emiyiego Eh, kamano. koro oluonga ni jadolo Eh. o, ma box mari Amen. to akoni ma ng'wono ma Nyasaye Nyasaye yud duong'. to ne walamo kode Nyasaye Kamano. Nyasaye noloko ngima dalano Kamano. ma nyathicha iluongo ni Mercy Yes. ne somo poli Yes. motieko skul Erokamano. modhi otimo attachment Nairobi Ei Nyasaye. nyako mane ni Rang'ala ka koro dhi timo form 4 to jaduong' ni opara Eh. to penja onyisa ni nyathina dhi timo penj Kamano. to lamne Nyasaye Nying Yesu. anyise ni alemoni bed kama intie Erokamano. kuom wach mangima Amen. kana lamone to tieko lamo to anyise ni nyathini nodhi e university direct Erokamano Yesu. to kona ni adier Amen. anyise ni winj gima awachoni Nyasaye. momiya nyinge nyathino nokalo gi B plus Amen. kendo ni university sani Erokamano. awacho ang'o wech waber Kabisa. nyalo loso dalani Kamano. wech ma, wach marach nyalo mislead ngimani masambaratisha dalani no Nyaka chieng'. to mano emomiyo ineno ka dalani no obanyong pod awacho Kamano. nire obanyong nikech weche ma ji wacho Kamano. weche ma giwacho e ngimagi eh? Ng'ato nyathi dongo nyuolo nyithindo maber monego oyud ngima moro maber e kinde mabiro ni ka koro kinde nochopo eka nyithindo chako urore Kamano. Oh. otiyo gi resources pesa madongo opuonjo nyathi nyaka e university Wach miwuoro. nyathi odhi nyaka loka nyathi kaduogo ura odonjo kuom nyathi Oh, Nyasaye. Ni lawa ilawi mane Lewi. donge lewi emotimoni kamano nyathi Nyasaye ding'eno gik ma lewi wacho Ei. koso donge lewi moserwakoni tuoche mineno ketie kitanda ma midekre ni nok inyal ni isewacho ni nok inyal wan wawanagi wan wanyal ang'o An aonge. an aonge go anto dayud kanye Ka-. Eh? Ni kaka sani koro idhi yaw sikul ni koro iwacho niya to koro sikul midhi yaw ni adhi timo nang'o an anani ere ng'ama nyalo mako bada omera winji Lok pachi. Lok pachi wuo gi lewi lok lewi no lok statement mar lewi Kamano. wach ni an Nyasaye nyaka miya mater nyathina sikul E nying Yesu. Gik ma dhano ok nyal nyalore kuom jal mwapako E nying Yesu. En ema onyalo gik moko duto ahinya gima nyalo tamo Nyasaye Onge. Ere Onge. onge to weche mawuok e lewi dhako weche mawuok e lewi jaduong' Kamano. weche mawuok e lewi nyako Yes. emomiyo ngimani chalo kamano Oh, Nyasaye. ng'e chakre kawuono ni ngimani no onge ng'ama opatisipete ni runde kata ni ok dware to lewi ema timi kamano Mano emomiyo giwacho ni wan to kane wadongo baba wa nowachonwa niya ni kwarwa nokuong'owa ni wan wawinj mana marach Oh. emomiyo ka koro sani ago tong'o sani awang'o mana maka e kor gweng' Yeah. gi certificates madongo dongo gi mag degree Mag mag sikul iwang'o go maka idoyo nego ji ikunyo go nyaka liel moko manie kor gweng' imanyo kama ichieme Nine mibaro yien. nine mibaro yien Oh. nine ine baba pima Ni in ema ibilo kong'o. Kamano. Kong'o ma makech. Ni ki- Oh. ni ki- ka ng'ane kochieng' obilo, mochieng' oyie gi kong'ono, mano koro kong'o maliw. Mano usore. Mano kong'o mopuodhi. Oh. Ni mano usore. No. Ai! Lep. Nyasaye konywa. Gik ma Lewi wacho. Kamano. Gik ma Lewi wacho. Nyaka inon. Nyaka inon. Kamano. Nyaka inon jawinjo. Gik ma Lewi wacho. To jatich Nyasaye napenjora ni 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 ni, ni wach moro nitiere ka. Ni ni Lewi kik wach weche ma miganga. Miganga ni en ang'o? Miganga gin weche ma gin weche ma awach ni yo mayot ni giketho chuth. Giketho chuth. Tiende ni en gima kiwacho to onyalo tiyo kata generation mari mar ang'wen. Ehe. Onyalo dak. Onyalo dak. Nikech ndalo moro dala kucha awinjo ka dawa, dawa, dawa monyuola wacho. Eh. Ka nyathi ochwanye. Eh. Ni magi nowega biye, noikga to we biero. Owe owe oik dhano to To we biero. Eh. Tiende ni mano wach ma miganga. Mano wach ma miganga. Ka inyalo luongo nyathi ma yweyo ni ni ni, ni biero. Jotich Nyasaye ing'e gima biero en. Eh, biero. Gima ok go kata wang'. Ok go, ok ng'i Gima iwito awita. Biike. Iike. Ok wite. Eh. Dipo korom kode kowite. Iike. Iike. Koro mano e wach ma miganga. Eh. Manyalo dhi kod generation mang'eny. Nikech eh. Nikech iwacho wach Eh. modong' kuom nyathini ok iaye Ehe. to en miganga. To wachni tiyo. Wach onge ondikie muma maler. Eh. Ni wach ma ng'ato wacho e dhoge Eh. ok onyal rucho. Ok onyal rucho. Ng'ama ndiko nyalo rucho. Ehe. To wach miwacho Ok ruchre. en ondikore. En ondikore. Mano miyo muma wuoyo ka e kitabu mar Isaya. Eh. Ka Nyasaye wuoyo kod Isaya, naseketo lewi chalo kalam Ehe. mandiko weche. Ehe. Kara lep en kalam. Lep en kalam. Ang'o mindiko Ehe. e ngimani kawuono? Ang'o mindiko? En kondiki ni biero. Eh. Ng'ama nyalo ruche? Onge. Omiyo Kok mana jal momiyo wabiro kani. kende Ni mane jal ma mane gi raba. Ma ndiko wacho nang'o? Ni norucho. duto te Wach mane ondiki. ataro Ataro mar ngimani. Kamano. Ni jalo kende ema nyalo rucho. kende en Koro kende. gima ne kwaru owacho ni cha. Eh. In kata kidhi ne ajuoga. Ok nyal Mondo rucho. dhi oruch wachno. Ok ruch. Ajuoga ok nyal E nying rucho. Yesu Kata Kristo. iting' mana pesa gi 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 gunia. Mm. Eh, ne dhi tero ne jo nyakalondo. Ok ruchi. Ok ruchre. E nying Eh, Yesu. E nying Yesu. Mm. Tiende ni kare wach me, me, ma ng'ato owacho chalo kalam. En kalam kendo mana mar chuma. Ok en mar ink wan. Ah, ah. En kalam mar chunya, chuma. Ma, ma ndikore mok ruchre. Nikech muma wacho niya, Eh. kinyuolo Benjamin, Ehe. to min gi ne nyuole katho. Ehe. To min gi oluonge ni Benaomi. Ehe. Tiende ni jal monyuolo e, e lit. Ehe. Onyuole ka geno orumo. Ehe. To be Jakobo fwenyo wachni. Ehe. To oduogo ir Nyasaye to chako Benjamin ni Benjamin. Ehe. Mogwedhi. Mogwedhi. Mane omiyo e dhood Benjamin Eh. ema Saulo okwongo bedo ruoth. Ehe. Okalo wetene te. Hallelujah. Nikech noloko. Noloko. Miganga mane min owacho to osetho. Hallelujah. Nikech ng'ato nyalo wacho miganga. Eh. To en osetho onge ok inyal penjo. Ok inyal penjo. Ok inyal dwaro mondo oruch. Be ok onyal duogo mondo oruchi. Kamano. To koro wachni notimore hono. Nyasaye. Nyasaye. Eh, mamiyo kata kwaparo kuom jal moro. Eh. Ndiko wacho niya, Eh. sama ne Nyasaye golo jo-Israel, Eh. nitie weche mane hinyogi. Yes. Mane kata kwere jotich Nyasaye wacho kata jodolo go wacho. Yes. To Nyasaye dwa notim maber. Yes. To Muma wacho niya, Ehe. ka wacho wach kuomi marach, Yes. ang'e ni samoro jawinjo winjowa, Eh. to nitie weche mosewach kuome marach. Nitie. Nitie jatich Nyasaye moro. Ehe. Owachona ni ka timo wach Nyasaye ugeny. Ehe. To uluonga ni japasta. Ehe. Jatich Nyasaye nowachona Ehe. ni an ok abiro kendo. Ehe. To Mano gima jatich Nyasaye mowacho. Ehe. Owachone ni ok obiro kendo. Ehe. Koro obiro ira ni to koro dotim nang'o nikech jatich Nyasaye mogeno ni diwach kuome gima ber. Yes. To owachone ni ok nikende ngimani te. Jatich Nyasaye mowacho. Tanyise niya. Ehe. Wach mang'eyo Eh. ni ng'ama nyalo rucho wach mondiki en ng'at achiel. Ng'a kende. Nikech wach mondiki odak Odak. to ondikore e chuny Moko ruchre gi dhano. mok ne kata gi wang'. Mok ne kata gi wang'. En ok inyal yude e pepa. Ok inyal yude. To gidak kodi. Eh. Ma kata iidh ndege idhi Amerka. Eh. To nitie wach minowachni. Eh. Marach. Eh. Wachno ni kodi. Mane momiyo kuong' oseluwo nyaka jok moko ei ndege kuma gidhi e piny mabor. Molor e grofa moketo piny. To mane momiyo kila wach moro joka mama ok ok atemo mana fuono gik ma weche gik maricho ma weche osetimo e ngima ng'ato. Kamano. Jok moko wuok gidok e mieregi ni ni koro gilal Mombasa ni ka gi wach manowachnegi ni ka gidok to gidhi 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 tho Nikech ng'ato nyalo wacho ni kama. eh Un to un uthagre nyaka utho. Ing'e ni ogik kodi. eh Koro kata kithagori, kata kapod eka ichako kata mali moro matin iuso njugu moro taon. Eh. Kata samoro idhiro mkokoteni mwaneno wetewa mwahero moko dhiro ka. Eh. To in chunyi onge ga ni idhiro ga mkokoteni ni kaluwore gi wach manowachi. Koro winji jawinjo. Kamano. Winjo wadwa pasta. Yes. Ne nitie onyuolana moro. Kamano. Mane nowachona mm. Wachno nokwongo dhi gi ngimana mm. Awinjo ka koro imulo kamoro niya mm. Ni wach en ondikore e chuny to en chuma ng'ato achiel ondikore ka gi, gi lwedo ma chuma e spiritual realm. Kamano. Ma ng'ama nyalo ng'e irucho wachno onge mm. Jago moro nowachona gweng'wa e anyuola mm. Ni, ni macha to nogaga ngware ngware mm. nyaka tho. Eh. Na- ndalogo nago ngware mar ndiga Kamano. Eh, koro korado koda ka idho god ridoch Mm. kating'o ng'ato pek e ng'eya Eh. aidho got to omosa maber konyiero to koduogo bang'e to wacho niya wuod andiwo cha macha nogo ngware nyaka tho Donge ing'e ni wachno Eh? onge gima ji oluoro kaka tho. Ehe. Kendo gima jachien logo ji nobwogi ni biro tho. Ehe. Koro miyo otiyo kod lep dhano Ehe. kendo otiyo kod ng'ama ong'eyi Ehe. mondo kowacho kodi Eh. to wacho ni ma biro chodo nyaka tho. Emomiyo Ma biro ongware nyaka tho. Yes. Magi biro dak Kisumo nyaka tho. Ok bi To duogo. mae momiyo Nyasaye okelowa ka. Eh. Ni kawuono Hallelujah. kaka ondik e kitabu mar jo-Kolosai Yes. ni enoruch Norucho gik moko duto. wach mane ondiki Kamano. mane odonjonwa kuom kethowa duto to wachno mm. nogologo oko chuth e msalaba e msalaba enie msalaba no mm. emane Kristo Kende. omaye joloch to donge ing'e ni kod joteko teko duto mane ogolo lojni nade he nyathi oremo penj Ehe. iwacho ni ma ifuo kawuono ifuo kawuono ing'e ni ng'ama nyalo golo koro fuoni to koro onge yes nikech ang'o Eh. ise iluonge ni fuwo yes koro mae momiyo kata ka nyathini timo gimoro Ehe. to jachiend luoro ni kode ni kode oriek to luor oluor aseneno joma timo maber to luor ehe asewuoyo kod ng'ama dwa notim gima ber kata kipenje penjo Eh. to onego oduok penjoni kendo iwinjo ka gima odwa noduok penjoni to luoro kod weche manowachi yes miyo go brek e gima ber yes wach maber kawuono gokinyi Ah, wach nitie wasomo e ndiko ma Nyasaye mar Mathayo 12 34 gi 36 Kaeto wadhi Efeso 4 matindo 29. Kamano. Wadhi e Jo-Hibrania 13 matindo 15. Chakane wawinj ane ni Mathayo 12 34 nyaka 36 wacho nang'o? Eh. Mathayo 12 12 34 nyaka 36. Eh, asoma soma piyo piyo nikech eh, sa. Eh. Eh. Muma wacho, Yes. wach Nyasaye mangima wacho kama. Yes. Un nyithin, un nyithi thuonde, Yes. thuondegi. Ehe. Ere kaka weche muwacho Ehe. dibed mabeyo, Yeah. to un uwegi un joricho. Yes. Chutho gik mopong'o chuny dhano Ehe. ema wuok e dhoge. Ehe. Ng'at maber golo gik mabeyo kuom mwandu Yeah. mabeyo mokano e chunye. Yes. To ng'at marach to golo mana gik maricho kuom mwandu ne maricho. Ehe, mano ema miyo awacho ng'at maber golo weche mabeyo mag mwandu Modak e chunye. modak e chunye Chunye. chunye wach maber modak e chunye E chunye. to ng'at marach to golo weche maricho modak e chunye Modak e chunye. alelo Emomiyo Eh. kiwinjo ka ng'ato yanyo nyathi, Eh. ayanyo odak e chunye. ayanyo odak e chunye Kineno ka ng'ato ajawacho niya, Eh. onge ng'ama dhier Ehe, onge ng'ama odhier e piny ka. mana adier Dhier nie pach ng'ato. dhier nie pach ng'ato Nikech pachi oseparo ni dhier. Mano emomiyo kinde moko mane wadongo e anyuolana ne wanenore jomodhier. Kamano. Mane kata mondo mi oket aketa kuon e mesa ne bedo ndwari. Nikech ang'o? Ka atin an e klas adek tapenjora ni to wato ngimawa nochal nade kinde moko be nwachal kaka joka ng'ane ma chak ng'eny monego puki ok inyiedho chiegni dhok apar e dala. Oh. Puodho duong' ma ka cham ochiek to season moro biro ka cham pod nitie mm. to ne ok ang'eyo ni mm. kare Nyasaye nitie manyalo biro loko weche manowach kuoma an Tei wuod Onyango. Kamano. Mano emomiyo ndiko mwaluwo wacho nang'o? Mm. E, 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 ginene. Jo-Efeso. E, Jo-Efeso 4 matindo 29. Matindo 29 wacho kama. E. Mm, wasomo nikech wadhi adhiya piyo nikech koro sa. E. Muma wacho kama. Yes. Ka uwuoyo to wach ka uwuoyo to wach moro marach kik wuog e dhou. Ehe. To wachuru mana weche mabeyo Ehe. kendo makonyo ji Ehe. kendo mowinjore Ehe. mondo joma winjo wecheu oyud konyruok. Mano wuoyo kuom ng'ama jatich Nyasaye. Wuoyo kuom jal ma Nyasaye nyalo loso lewe. Kamano. Ni wachie wach moro ma kata ka ng'ato winji to wachni no nyalo miyi luor. Kamano. Wachni no nyalo ng'eyo ni wacho weche mag wisdom maka Jehova. Wach miwacho ema determine ngimani. Kamano. Wach miwacho ema determine your future. Kamano. Wach weche miwacho e dhogi Yes. modak e chunyi Modak e chunyi. e ngimani E ngimani. e ngimani Owach niya, Eh. kaka chuny ng'ato bet, Ehe. e kaka ng'ato en. e kaka ng'ato en. Ondiki. Ondiki. Eh. To jo ginene to wacho nang'o jo Ibrania 13:15. Jo-Ibrania 13:15 piyo piyo. Eh. Muma wacho kama. 13 15. Eh. Wacho kama. Yes. Emomiyo Ehe. kuom Yesu Ehe. pile watimonu watimuru ni Nyasaye misango mar pak. Ehe. Adier dhowa ma hulo nyinge Ehe. mondo opake pile. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Watimne Yesu Kristo misango mar pak. Pak. Dhogi. Bishop. Kamano. Dhogi. Kamano. Jayalo. Kamano. Dhogi. Yes. Jakwath. Kamano. Opak Nyasaye. Achiel. Dhogi otine Nyasaye. Omiyo nyinge duong'. Dhogi omi nying Nyasaye duong'. Kamano. Eka dalani nyalo losore. Nyasaye manyalo loso kit dala. Kamano. Manyalo golo gik mane ondiki. Ni nyaka timre e rangai. Gik mane ondiki e kenyni. Kamano. Ni ok ni nyuol. Gik mane ondiki e dakni. Kamano. Ni ok ni dag gi dichuo. Ok ni dag gi dhako. Oh. Mon riembo turi. Chuo weyi turi. Kamano. Nyithindo kepe kor piny. Nikech weche mane owachi. Kawuono ni. Yes. Nitie jal maduogo geno. Kamano. Kata kobedo niya. Tuo weche mosewachi momiyi tuo. Momiyo in gi tuo mar chuny. Kamano. Mar paro. Machando ngimani. Bing'eyo ni in chwech Nyasaye. Kamano. Kawuono Yesu waro jal ma weche maricho nosedak e chunye. Kamano. Mogo otach e chunye. Nikech Yesu kende. En e jal manyalo rucho. Gik mane owachi e ngimani. Kamano. Nowacho ang'o e dalani. Nowacho ang'o e rangai. Adier. Nowacho ang'o e tiji. Ni ok niyud tich. Kata kisomo kamano to Oh. tich iriembi ariemba. Oh. Ichalo guok ma kwenda huko. Oh. Gi certificate gima in go. Idoyo adoya. Iwang'o mana maka. Itiyo ne mana ji. Oh. Tije mowe. Kawuono ni Yes. weche mane owachi. Mane ondikore e chunyi. Nying Yesu. Mane odak e ngimani. Oh, kawuono. Yesu Kristo mwayalo. Kamano. Yesu Kristo manigi teko. Yesu. Ruodh ng'wono owacho niya, winji achung' e dhoot kendo aduong'o. Ka ng'ato owinjo dwonda, Kamano. ka ng'ato owinjo wachna Yes. mi oyawo chunye, anadonj ire Kamano. kendo anachiem kode Kamano. to en bende nochiem koda. Kamano. Nyasaye kelo winjruok e kindi kode Yes. kaka jal manolal to oduogo dala. Kamano. Koro duog ir Nyasaye Yes. mondo olos ngimani. Kamano. Duog ir Nyasaye mondo olos wecheni. Iwinjo kata ka wecheni Kamano. emosemiyo miwacho kuom nyithindi emosebamo dala. Kawuono ni chak wacho weche mabeyo. Kamano. Ka tich onge gone Nyasaye erokamano aseyudo tich mana kaka pile atimo ni Nyasaye iwacho ni kik waparre kod gino mane wacham Kamano. to wasik kwageno kuomi Wageno kuomi. kata ka onge kata ka nitie Yes. ang' ne miya mara Amen. ruoth itimona Kamano. nikech an gi yie Kamano. to wachna bende owacho weche maber Mabeyo. mopake Kamano. kuom nyalone gi dwarone duto e ngimani Kamano. kawuono weri gi weche ma jasatan wacho e chunyi gi ling' ling' ni nokinyal okinyal ang'o joma onyalo to nodhi kanye kwani gin ok gin chwech Nyasaye Kamano. koso in to nong'ogi gi dhok donge in e remo mar polo Kamano. Nyasaye ong'eyi Yes. kendo Nyasaye ong'eyi gi nyingi kata kapok ning'eri Kamano. jalo ng'eyi dwaro mana niya lok dhogi gi wecheni Oh Nyasaye. Wach ni Nyasaye kawuono war chunya jaricho. Kamano. Awinjo ka weche molial miwuoye kuoma. Yes. Ruoth onyong'a. Kamano. Jehova oturo chunya. Kawuono ayie ni kare gik mane weche maricho mane ondik e chunya. Kawuono ginyalo bedo gi ngima. Kamano. Kata kane gihulo tho. Yes. Kawuono Fulo ginyalo ngima. kelo ngima. Nikech lep Yes. nigi teko mar weche ma kelo weche mag ngima. Ngima. Kawuono ni lewa miya ngima. Yes. E nying Yesu. Kamano. Kata ka natuo kawuono achango E nying e nying Yesu kata ka naonge tich Kamano. kawuono ayudo tich E nying Yesu. e nying Yesu kata ka an emaselaro lo Amen. ma lo emokelo tho Oh, yes. monego nyaka kotha Oh, yes. kawuono ni Nyasaye Kamano. in emiyawna yo Kamano. timna hono Nying Yesu. mondo gik mane jasigu okawo dwoki Odwoki. nikech Nyasaye ema wach kowacho ng'ama nyalo rucho onge Onge. en ema en gi kalam Kamano. ma kondiko kuom ngimani To ng'ama rucho. ng'ama rucho onge Kamano. mano e jal monego ing'e Kamano. ni en ema onego iring kuome Yes. adwa nalam kodi Nyasaye Kamano. thuolo ni adwa nalamo kodi Nyasaye lamo kodi Nyasaye. Eh, wadwa nalamo kodi Nyasaye iwinjo ok ang'e situation mikale to kata ka sechegi nitie weche moko mapek mineno kosudo e ngimani ma weche moko oywayo Yes. ma paro moko okelo e chunyi Kamano. miwacho gi dhogi mobedo kiti mobedo e ngimani Oh, yes. kawuono gonyore e nying Yesu Nying Yesu. mi wang'i mondo walam Erokamano. ruodh ruodhi Yesu. Nyasach nyiseche Kamano jatelo. ruoth maratego Wanie nyime. Jehova mong'eyo joge Yes, Lord. ruodh ogendini Nyasaye. agoyo ni erokamano Kamano, Nyasaye. nikech nyalo nigi tekoni Yes. a chakruok nisekete mise maonge ng'ama nyalo muko Kamano. mise mogurore motegno Yes, Lord. e ngima jalo Kamano. samoro weche moko ma jasigu satan Yes. osewacho e ngimane ruoth oneno ka gitimore Kamano. jehova in gi raba Oh, yes. ma dhano ok nyal rucho Yes. pesa ok nyal rucho nengo mar dhano ok nyal rucho Kamano. mwandu ng'ato ok nyal rucho Kamano. nying ng'ato ok nyal rucho Oh, yes. to nyingi Kende. kende ema nyalo rucho gik mane ondiki e rangano Kamano. kata nondiki ni dalani ji ok nokendi Oh, nying Yesu. duok mon e dalano Duok e nying kata nondiki ni nyiri ok notedi Duok e nying migi chuo e dalano E nying Yesu. kata nondiki ni ich nogore piny ok none nyathi Oh, yes. ruoth chiw nyathi E nying Yesu. gimoro amora morem e ngima jalo Yes. timne dwaro mar chunye E nying Yesu. nyingi mondo oyud duong' nyasachi ng'wono Kamano. apaki adendi Yes. aluongo nyingi jal manitie Kamano. e nyingi gi tekoni Yes. e nying wuodi yesu kristo ma ruoth Amen. Hallelujah. Amen. Aparo ni ng'ato nyalo bedo kanyo ma openjre ni to koro dawach nang'o? yes Ondikie muma ni Nyasaye noting'o wachne moloyo nyinge. yes To wach Nyasaye chiegni kod dhogi kanyo kendo en mane chunyi kanyo. Ka iwinjowa kendo inenowa kumoro amora ma intie, wakwayi ni mondo iyie iful warruok kawuono mondo nying Yesu oruch gik moko te misega fulo kod dhogi. Yes. Kama intie adwa ni walam kodi lemo machuok kama. yes Wach ni erokamano Nyasaye erokamano nyasaye kuom okinyi machalo kama. wach kuom okinyi machalo kama Kokalo kuom Kala TV yes ma jotichni Nyasaye oikele. yes Jehova ayie kod chunya kuom wach mawinjo yes kendo afulo kod dhoga yes ni an jaricho yes nonyuola e richo nomak ichna e richo asebedo katimo richo ayie kod chunya ni an jaricho afulo kod dhoga ni Yesu nithona kendo nichierna war chunya luok timbena mamono yes luok chunya kod rembi yes puodha kod rembi yes kawa kaka chalo ilosa gimidwaro Kamano. kawuono ayie Kamano. kod chunya maiye Yes. ni Yesu in jawarna Kamano. ayie kod chunya Yes. ni Yesu isewara Yes. isegola e timbe mamono Kamano. ayie kod chunya nachako wuoth manyien Kamano. kod Yesu Yes. kitelo e nyima Yes. afulo kod dhoga Amen. ni Yesu iseresa Erokamano. kawuono ni agoni Nyasaye erokamano Yes. kuom sepong'a kod rohone Yes. kendo chako wuotho koda Yes. achako wuoth manyien Yes. Yesu telna nyaka iduogi e nying Yesu ja Nazareth walamo lamono ka wayie waduto Amen. Amen. Okay, jawinjo Yes. jok ma jotich Nyasaye ma loso kodi ma jayalo Philip Edward Tei Kamano. ma wuod Elijah Onyango ma nyakwar Pilipo Bodo awuok e kanisa mar Voice of Salvation and Healing Churches Kisumu Yes. headquarters po nono ni dibed gi wach ma de wawuoye kodi e wach ami namba simo to wach madwa nanyisi ni wach Nyasaye en achiel kendo o, o, kanisni mineno wachokoregi magi chalo mana sikunde skunde mapuonjo syllabus achiel Eh, mano emomiyo ageno osiepnani Kamano. nikech afwenyo ni gima, gima ni kuome E gima ni kuoma. Kamano. Koro ok dang' abed gi pogruok mar din. Din o wabiro weyo ka. Kamano. Din ok ema wabiro dhigo. Macha mana kar choko ji. Mondo wapuonjre. Mondo wapuonjre. Koro wan wang'eyo ni wan kanisa ma Nyasaye. Kamano. Omiyo ami namba mar simba. Philip Edward Tei, namba mar simo Safaricom 0707 52 55 82. Ami Safari Airtel 0734 42 02 12. Mane namba na ma kidwa yuda watudre e wach Nyasaye to wanyalo tudore. Jatich Nyasaye imbe lerane kaka inyalo yudi. Kamano. Wach An Nyasaye. bende nyaka wachni kaka inyalo yuda nikech Nyasaye mana kaka osewachono. Iluonga ni Pastor Kevin Ochieng. Abende adak mana Kisumo ka kendo mana kaka osenyisi ni wan e hema ma iluongo ni Open House Global Mission to mano koromo Yesu kende mochokowa kanyo kwapuonjore. Namba na mar simo ma Safaricom en 0718 550 771 0 7 1 8 5 5 0 7 7 1. Joma ni kod Airtel en 07 55 45 15 76. 07 55 45 15 76. Nyasaye man malo, Nyasaye mokelowa ka mondo ogwedhi. Ka in kod wach moro minyalo penjo oko mar studio ka, nikech samoro iwinjowa ka kendo mondo ibi winjowa bokawo muda, in thuolo mar timo mano. Wan thuolo mar duoki wach Nyasaye ma dwaro kendo waikore mar timo mano nikech wan jotich mag Nyasaye, to mano omiyo Nyasaye otimonwa ng'wonono. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Ji duto te ma winjowa e Kala TV machiegni pacho, mae odwa. Nyasaye mondo